Machiegni kendo oganda manoyudo lal kod hinyruoge e kinde ng'anyo mosebedo katimore pacho ka koro kwayo sirikal mondo ne ni ratiro mar jogegi ok olal kendo jogi manoyudo hinyruok bende odew e wi chudo ma ichano chiw ne ji ma masira mag ng'anyo nojuko. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E kar dak ma Nyamasaria, waromo gi Lydia Shitandi kata Mama Chantel, miyo mane lisasi ne omako gok nyare mane jahigni 2 e kinde ng'anyo ma higa 2017. Lydia ma en jawanda Swekra masedo gi pi modho e dire kouso ne jowuoth e bus park lero midhiero mosekaloe nyaka ne masira makamano juk nyathine higni 8 mokalo. Koro oywago ratiro kolero ni e chudo no sirikal okony nyare kod weche thieth, somo kod ot malong'o maginyalo dakie. Nyathina no sometime yudon ka gino rame to waringo kode siptal, oluor makata kigone nyaka koko e klas oluor, koro chuno ni japuonj tere mos kata kuman ka aonge ot antie kapango kech aonge nyalo manyalo gero got kech baba gi bende onge, tan mama tan baba. An nyamin Chantel maduong' ka oneno polis kata ka wuothe ndara tago wiye oringo koywak koyo ka sirkal nya konyowa kata konya tere psychologist mondo tere sessions go mondo oket wiye obed mokwe, alafu pia mondo sirkal kanya konyo mama wa gero ot to nyalo konyowa kama duong'. Komachielo e kar dak ma Nyalenda, waromo gi Mama Rose mane lisasi olal gi ngima chuore e ng'anyo mar referendum ma higa 2005. Gino molero kaka noweye kod midhiero matamre gi nono. Asebedo kod chandruok mang'eny kod changamoto nikech an kod nyithindo, kata kaka nyithindo chiem onge, kata kaka nyithindo som onge. Ot madake ni eri nyamera ema nokonya godo, ka nyamera nyisa ni chandori nyathiwa mondo idage odni siko mana ka olo momiyo ngimana ok nyal bedo maber. Kwayo Rose ma osebedo mana kaluoko ne ji eka ket chiemo e mesa en ni chudo ma sirikal chano miyogi no oyudo omenda monyalo gero godo ot kod siro somb nyithinde 3 mane jaode oweye godo. Bende otielo ni ratiro ne jogegi mane olal kod yudo hinyruoge bende migi yudi. Kata obedo ni gidwa miyowa chudo, pod ok oromo gi haki monego bed ni gimiyowa nikech ji nigi rem mopogore opogore. Asebedo ka luoko ne mana ji eka nyithindo yud kata kaka chiemo. Nakwaya tang'ata machunya ler mondo konya nyithindo yud kaka dhi skul, ayud ot maninde gi nyithindo. Solomon Odiwuor mane lisasi omako ng'ut lwete moweye kod ng'ol masani tije dodo mane okonyorego ok onyal timo e ng'anyono mane kwedo finance bill kata pen chik mar omenda ma higa 2024. Okwayo sirikal mondo okonye gi omenda monyalo yawo godo ohala okonyre godo moloyo tije ywecho masani otimo ma ok miye chudo malong'o ma onyalo pidho godo familia mare kaka owinjore. An ayudo hinyruok e ng'anyo mar 2024 finance bill. Lisasi nomako lweta, koro asabedo gi rem. Nan jamjengo to sani ok anyal tiyo gi lwetani. Konyo maber kata kopod ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Kata obedo ni sirikal chano chulo jogo manoyudo lal kod hinyruoge mopogore e kinde ng'anyo mosebedo pacho ka, oganda go to koro kwayo ni ewi chudo makamano bende ratiro ne jogo manolalo ngimagi kendo yudo hinyruoge owinjore omi pek. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.